Nataka tuseme jambo fulani tukinena Mungu popote uliko. Thank you Jesus, we worship you. Ero kamano Yesu wasedendi. We glorify your name. Wasemi unyingi duo. Because you are God. Nikachine Nyasaye. You reign forever. In Nyasaye matimu nyakachine. Thank you Jesus. Ero kamano Yesu. Because of your praise. Nikachudie tie mari. In this place. Iyudu duong. That you take preeminence. Nyasaye monika ulot. That you reign. Monika ulot. Forever. Manyakachie. Forever. Manyakachie. Forever. Manyakachie. In Jesus' name. Enyingi Yesu. Hallelujah. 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 Tinge badi bateki go hallelujah nyingi Yesu Kristo. Inua mikono ukisema haleluya kwa jina la Yesu Kristo. Kawuono Nyasaye maratego. Leo Mungu mkuu mwenye nguvu. Limo dala mar Mbita. Ametembelea mji la Mbita. Obirotimo gimoro. Atatenda kitu. Ne jal modong. Kwa yule aliyebaki. Hallelujah. Hallelujah. Obirotimo gimoro. Atatenda kitu. Kawuono. Leo. Hallelujah. Hallelujah. Ngarwako jati Nyasaye. Tutakabisha mjakazi wa Mungu. Tayo sewiro. Kwa Mungu ashapaka. Wogi kot Nyasaye. Nene na mbegu la Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Kain giwachi moro. Kiwa na jambo yoyote. Teko ni ema. Kuna nguvu ya Jehova ni ema. Jehova kwa imani. Hallelujah. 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 Teko Jehova. Nguvu ya Jehova. Hivi kaine. Nimestay kwa imani. Timo gik madongo. Atatenda miujiza. Rock jadi Nyasaye. Kabisa mjakazi wa Mungu. Apostle Joel Odalo. Apostle Joel Odalo. Wewe weche Nyasaye mimi. Kwa maneno Mungu ampatia. Ngoja mbosani. Jioni ya sasa. Ndio kikidio. Usiende. Ndi wiki kaka Jehova wewe. Hallelujah. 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 Gimachanda gijothurwa. Kinachonisumbua na watu wetu. Ginyalo winjo maber sama dhano miel. Wanaweza sikia vizuri wakati watu wanacheza. Kendo ginyalo chokore kabisa. Wanaweza kukusanyika zaidi. Kogik sawach midwano yal. Ikitimia wakati ambaye neno inataka kuhubiriwa. Wach manyalo kelo resruok ne dhano. Neno ambaye inaleta kombo kwa mtu. Tiyudo ka jomoko ni haraka maloya haraka mar thuol. Wengine wako na haraka kushinda haraka ya sima. Ma kata kipenje kumodhiye. Hata ukimuliza mahali anaenda. Bende okonya lero maber. Hata hawezi fafanua. To mano bende ok chand ja Injili. Hata hiyo isumbui mwana wa Injili. An madwa yalo ka. Mimi ambaye nataka kuhubiri hapa. Kaja klasa 4. Nikiwa kwa darasa la 4. Tachako madho ndawa. Nilianza kukunywa sigara. Kaja klasa 6. Nikiwa kwa darasa la 6. Tadonje njaga. Nikaingia kwa bangi. Wach manogo koda. Neno ambaye ilitua nami. Matieko klasa 8 mana kedam. Ambaye nimemaliza darasa yangu ya 8 kama naenda kidogo kidogo tu. Mano miyo gik mabeyo masomo nyalo miyo ngato ne okayudo. Ikafanya yale ingeweza kupata masomi patie mtu sikupokea mimi. To wach madwa yalo ka. Bali neno nataka kuhubiri mali hapa. Osemi abedo dhano. Imeshanifanya nikiwa binadamu. Nyaka ne wara igni 20 gi wiye mokalo. Tangia niokolewe mwaka 20 na iliyopita. Asebedo janeno kum gik mabeyo mawach midwa yal kani osetimo. Nishakuwa mwenye ushuhuda kwa yale mazuri kwa neno ambayo nataka kuhubiriwa hapa ishatenda. Kodo wadwa monyuolwago ene chokruoka. Niko na ndugu yangu ambaye tumezaliwa naye kwa mkutano ni huu. Embe pastor fwa lwete kamane Yesu. Ye pia ni mchungaji apate kwa sheria mkono wake. Anyaka gichiega bembe en kamoro kai mechi. Naye hata mchumba wangu mke wangu uko hapa pahali. Embe oko chiega bechi. Ndio huyo mke wangu. Ena but yore ka. Hako karibu na shemeji yake. Koro waruok. Sasa uokovu. Madwa monda ayale matine. Nataka nihubiri kwa kidogo. Aseneno gik madongo motimo. Nishaona makuu anayetenda. Omiyo chunya gombo nasome mumamoro madundo. Natamani nisome agano kwa ufupi. An bende okana jayalo mawacho thore ahinya. Mimi sio mhubiri ambaye anasema mingi zaidi. Ng'ama chwe wuoyo machuok. Yule mnene hunena kwa ufupi. Kisha nena kwa ufupi. Kelo weche moko mowinjore. Analeta maneno ambayo inastahili. Ondike kitabu mar Marika 5:25. Imenakiliwa kwa kitabu Mariko 5 aya yake 25. To dhako moro mke fulani
mane iyo sechwer igni 12, ambaye alitiririkwa na tumbo kwa miaka 12, nose chandore malit e lwet jothieth, alishasumbuka zaidi kwa mikono ya watibabu mang'eny, wengi sana, kendo notieko gik moko duto mane engo, na tena halipata kumaliza yale yote alikuwa nayo, ne ok okonyore, bali hakupata usaidizi, to tuone nojimbore, bali ugonjwa wake ulizidika. Kane owinjo umbi Yesu, aliposikia uvumi wake Yesu, nobiro kang'e, alikuja kwa kinyuma yake, e dier oganda, kwa umati, momulo lawe, kisha akagusa pindo, nimar nowacho ni, kisha akakiri ya kwamba kata kamulo mana lepe, hata nikiguza tu pindo lake anakuo, nitaremiwa. Gikanyo no rembe machwer no gik, hapo tu damu ambayo ilikuwa inatiririka ilisimama. Mong'eyo, akafahamu, mong'e ringre ni osechange e tuone, akajua mwilini mwake ashaponywa katika ugonjwa wake. To Yesu kong'iyo Yesu kong'iye ni teko oa kuome, Yesu alipomtazama kama nguvu ulimtokea, kong'eyo nolokore e oganda, akifahamu alipata kugeuka kati ya umati, kowacho ne jopuonjre niya, akisemea wanafunzi wake ya kwamba weche modong' ang' naler kadhi, maneno yamebaki nitagaza ikienda, ting' lweti mondo alem. inua mikono nipate kuomba. Erokamano kuom yawo polo mane wiwa, Asante kwa kufungua mbingu ambayo iko juu yetu, erokamano kuom yie mondo ayal wachni, asante kwa kunikubalia nihubiri neno lako, erokamano nikech isebedo osiepna gi lala, asante kwa sababu ushakuwa rafiki yangu tangia milele. onge kamoro amora mane iseora miyo yie mondo adhi kenda, Hakuna popote kile ushanituma ukanikubalia niende binafsi. wasebedo osiepe nyaka ne wayudre, Tushakuwa rafiki tangia tupatikane. erokamano Nyasaye kuom miyo Yesu duong', Asante kwa kutukuza jina la Bwana. erokamano Roho Maler kuom miyo Yesu duong', Asante Roho Mtakatifu kwa kutukuza jina la Yesu, kuom chango tuoche kwa uponyi wa ugonjwa, kendo timo onni gi ranyisi. na tena kutenda miujiza pamoja na miushara. Apaki koro Nimekusifu sasa hivi, adhi aliye chokruogni ninakujia kibele ya mkutano huu, e nying Yesu Kristo ma jawar. kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Waduto wawachna amen. Sisi sote tuseme amen. Agoyo ni Nyasaye erokamano Namshukuru Mungu kod odhiambo maber kendo mokwe, kwa jioni njema ambaye tena ni tulivu. kuom nyinga iluonga ne Joel Jomodalo, Kwa majina ni Joel Juma Odalo. anana jajigo piny mwalo Kanjira, Natoka kule Kajira Adiedo. Kanjira ajigo. Kajira Hajigo. Kamano Hivyo Yesu waro chunya. Yesu ni mwokozi wangu. Asomo wach moro e kitabu mar Mariko, Nimesoma andishi fulani kwa katika kitabu ya Mariko. wach manotimore e kinde mar wuoth mar Yesu, Neno ambayo ilitendeka kwa msafara wake Yesu. wach manotimore ka Yesu pod ni e piny. Neno ambayo ilitendeka kama Yesu bado alikuwa ulimwenguni. Yesu ne wuotho kadhi kamoro, Yesu alikuwa anatembea akielekea pahali. mana kaka kawuono biro mbita kama, Jinsi vile vile hata leo wamekuja hapa Beta. to kanochopo e gweng' moro mane dhako moro mane nigi chandruok oyudore, Alipofika kwa mji fulani ambaye mke fulani aliyekuwa na tatizo ulipatikana. to dhakono nosega winjo umbi Yesu, Huyo mke alishasikia tu uvumi wake Yesu. kaka muma mar Nyasaye lero Jinsi agano wake Mungu huangaza. ne nosewinjo umbi Yesu, Alishasikia uvumi wake Yesu. nosewinjo ne Yesu timo ne ji maber, Alikuwa ashasikia Yesu anatendea watu wema. nosewinjo ne Yesu chango joma tuo, Alishasikia kwa kuwa Yesu anaponya walio wagonjwa. nosewinjo kuom jomoko gik ma Yesu timo negi. Alishasikia kwa wengine yale Yesu anawatendea. En be nowuoyo e chunye wuod omolo, Hata yeye pia ananena kimoyo mwana wa Omolo. ne owinjo ne Yesu ma jatim ne ji maberno Alikuwa anasikia Yesu atendaye mema kwa watu huyu. biro kalo machiegni kod gweng'gi, Atakuwa anapita karibu na mji wao. to paro kaka osetiyo kod mwandu, Akakumbuka jinsi ashatumia mali zake. oparo kaka oselimo ute jolemo, Akakumbuka jinsi ashatembelea manyumba za maombezi. oparo kaka oserwaye kod dipak. Amefikiria jinsi ameguswa na Deepak. Dhakoni kanene, Huyo mke nikitazama, taneno anena dhako lona manokindi kaka ikendo mon moko, naona tu Lona ni mwanamke ambaye anaoleka jinsi wake wengine. kendo sama ne remo chako wuok kuome, Wakati damu ilianza kumdondoka
owuok kuome kapok okende. En remo manoyude ka en kama osekende. Anene chunya ka remo ni chakore. To dhako ni ne paro ni en remo ma kawaida. Mamono dhi godo limo Nyasaye koro yamo kanyo. Nikech gijadhi ga limbe dwe ka dwe. Gidhi ng'iyo kaka polo chalo. To bang'e ndalo moko adek kata juma moro achiel giduogo. Koro remo ni okalo juma achiel. Remo ni okalo jumbe 2. Remo ni okalo dwe. Gichako nene ka ok en kawaida. Omiyo gichako dhi klinik ma kawaida. Ka ginyalo yudo vidonge ma ginyalo chungego. Mak mana remo ni nochako golo harufu. Manyiso ni koro ok en gima kawaida. Apako Nyasacha chokruok. Remo chwer. Magi kama koro dichuo ok nyal riwore gi chiege. Negi chako dhi osuptende madongo. Mano bende notamore. Negi chako limo ka jolamo. Mano bende notamore. Negi tiyo gi pesa mane gin gi bengi. Ma pesa no rumo. Magi chako uso gige ot. Kech mumba wacho na nea. Negi uso gige gi mane gin go. Kadi chuo dwaro ngima. Mondo mi chiege mohero. Tagone ruoth erokamano. Nyasaye manyalo limo gweng' moro. Ka ng'ato lwenyo oloyo. Kawuono kana wuok kuom dhako ma iye chwer. Kisamore chokruogni. Onge ng'ama iye chwer. Mak mana ng'ato ni kod the issue of the blood. Somebody have an issue. Ng'ato nyalo bedo kod issue. To ken issue mar remo. En issue mar tuo. Hallelujah. Tuo machame. Mano chakore matin. To gino selidho kode. Oseteme kod vidonge. To tamo wang vidonge. Osechune mondo dhi kajuoga. Mondo miyo menye ne tuo neno. To kosayudo chang. Mano wach mosegi kode. Mano wach mosedhi kode. Mosechopo kode. Kamo paro ne jomoko lawe. En gima osemaye kwe. Moparo ne en koro gik tung. Kendo onge kod duoko. Sama mama ni nowinjo. Ne Yesu ma wuod Nyasaye. Yesu kale gweng' moro. Wachne noromo chunye. Nochune mondo wuok kende. Mowachone ane ma gini tima. Ane ma setemo. Kod thieth totamore. Kawinjo Yesu ma jatim maber. Kawuono kayalo mbita. Nitie joma nigi weche. Nitie joma nigi weche. Majasigu noimo gigo. Ini be no kendi. Mana kaki kendo mono moko. Maka mana kigi kekeny. Kigi kekeny. Togi moro timore. Nija chino bede hii. Koro kinyala mako ich. Remo be kinyala neno. Jachieno dagi. Mano wacho miyo. Iseomo yath nyaka lego. Kendo kigi kiyao pier kitanda. To in kod yedhe moko. Yedhe mimadho nyaka mag Masai.
abiro yalo ng'ama nigi lwete. Chunya tawinjo kangima nikech abiro yalo ng'ama nigi tekono. Chokruok ting'e lweti kamane Yesu. Fwaye kamane Yesu. That woman, he was having an issue, and the issue was the blood. The Bible says she was struggled. She visited every hospital in that area because of the sickness, and she did not get well. But the Bible says one day she heard of Jesus. Nyalo kawuono no winjo kuom Yesu. Ne Yesu jatelo. Simba kalo gwengegi. Oka hallelujah. Akene no winjo ka Lazaro wuoyo. Ne Yesu makalo ni. Yesu no limo dalawa. Awinjo ka nyimine ga wachona. Ne an nasethomo kenyal. Kendo nasethomo ika. To Yesu makalo ni. Ajatelo no donjo dalawa. Na winjo no chunga dho liel. To luonga chiel. Amen. Amen. Ating lweti kamane Yesu. Muma mare Nyasaye wacho. Chieng'o no Yesu ne wuotho. Kajaber mare Nyasaye ne wuotho. To yudo dhako mageno lalne. Igni 12 pok oriwore gi dichuo. Dhako mano uso gimoro amora mane en godo. Dichuo no ringe mobole mowe. Sama dichuo no bole mowe, to winjo ne nitiere ng'ato kata chokruogni. An gadiera ne ok nyal koso. Dhako mane dichuo ringo kendo weye gi nyithindo adek odak e senta ka. Chuore dhako more modak godo. Tagone simba erokamano. Jal mabiro yalo manigi lwete. Onyalo dhi mom dichuo kata remba. Uchako duoge lweti kendo. Muma wacho ne dhako jane kod issue. Macha ne mar remo. To ini nyalo bedo gi mar chandruok. Inyalo bedo gi mar lweny e ot. Inyalo bedo maonge kwe e ot. Udhiambo kayalo sani. En issue mane ma jachien okete dhorangai. Udhiambo kayalo sani. En issue mane. Wach mane ma jogweng' wuoye. Wach mane ma nyimine gi wuoye. Wach mane ma nyuola ni wuoye. Wane Odalo kama ne wahae. Wane nyithindo 7. Tunge kata manonyo no sekondar. Ane manatemo magiki 8. To ane magiki 8 ni ane be arem. Owadwa matingo lwete ne be nogiki 7. Owetewa madongo be nogiki 7. Wane nyaka gi ja klas 2 dalawa. To ang'e Yesu madwa yalo ni. Umuga ni ang'o donjo dalawa. Sama no donjo dala. To wayie mondo warwake. Sama ne warwako Yesu. Yesu sama ne warwako. Ajabu nochako kelo gik maonge. Odalo. Iwinjo wuodo molo. Sane igweng'wa marajego. Onge dala man gi geche mang'eny. Ma ok Odalo kama wae. Igweng'wa marajego. Onge yawuot ng'ato man gi geche mang'eny.
machielo nigi gari. Apako Yesu. Yesu madwa yalo ni en kata kodonje dala kama somo onge, onyalo gero maute mareba mane nyalo neka jomoko. Inyalo yude dala man piny kama jomo somo onge. Yesu mayalo ni en kata kodonje dala moyudo ka certificate onge, to en onyalo donjo gi atuchi moro. Biro chuna yali Yesu. Ok ang'eyo ne ni siu mane ma jachien okete ngimani. Samoro en mar njaga imadhe ma samoro ok ing'eyo. Iwinjo wuodo molo yali Yesu. Kech ang'eyo gima onyalo timo. Muma wacho niya, kamoro amora mane Yesu dhi, Yesu ne timo maber. Kati bende nyathi manyako isechandori mbita, isechandori sindo, isewuoyo thebolo e dho nam. Dichuo mayudi mondo dag kodi onge, matieko kodi aje manitie. Isewilo chuonde, onge mosekawi, mosetero dhiang' dalau. In kae dho nam, nyathini manyako be opong', ene bende ene dho nam. Samoro kibedo piny e dala, ineno gik matimore. Samoro chunyi wuoyo, iwacho ne anta ang'o manotimo, ang'o manotimo ne nyithinda manyiri. An nachwanyo nade, ang'o anago kanye momiyo dala nachalo kama. Anyalo paro kapod watindo, samoro ka koth chwe, minwa go tike jek, kama wadhi buore onge. Wuonwa ng'wedo chae, to konyruok to onge. Agone simba erokamano. Sama Yesu nomuomo, sama Yesu nomuomo, sama Yesu nolidho, manolidho modonjo gik mane ok nyalre ema koro nyalore. Sama yale ni wuodo molo, agero ne minwa ot mar mareba ma jogweng' kuro, jogweng' kuro giwacho ne chalo nade. Kayalo Yesu, kayalo jang'wono, kayalo Yesu, kayalo ng'ama nyalo biro. Wow! Hallelujah! Ng'ama nyalo timo ng'wono. Increase me some punch. Increase my voice. I want to preach. I want to preach King Jesus, the one who was, the one who is, and the one who is to come. It's the same yesterday, today, and forever. He is alive. Jesus is alive. He is alive. Even this evening, awinjo tiende oyudo mama cha chunye chandore. Chik mar jolemo wacho niya, ng'ama wuok remo ok onego donjo kama ler. Chik lemo tame, to mama cha wacho niya, an ok adhi kama ler, an adhi ir ng'ama ler. Dhi kama ler, gidhir ng'ama ler. Gigo ariyo pogore. Chieng' cha nowuoyo e chunye, kata chokruogni min jandulme nyalo wuoyo e chunye, kata chokruogni lur nyalo wuoyo e chunye, kata chokruogni jadhier nyalo wuoyo e chunye, kata chokruogni jokimi nyalo wuoyo e chunye. Mawach niya, an ema pango lain. Oroma kawuono
onyalo wuoyo, ng'ama lweny oromo nyalo wuoyo, ng'ama tuoch oromo obed amiba onyalo wuoyo, ng'ama ndulme nyalo wuoyo e chunye, anaweza nena rohoni mwake. nyako madak kende oromo Yani msichana kuishi peke yake imemchosha, nyalo wuoyo e chunye. anaweza nena rohoni mwake. Mama cha nowacho niya, Yule mama alisema, abiro dhi kenda mimi nitaenda peke yangu mondo amul ili nikuze kata mana riek lawe, hata pinde la nguo lake, nikech kopo namulo kwa maana nikikuza tang'e chunya najua rohoni mwako nasechango, nimeponya, ang'eyo kanye nimejua wapi. ono chakore gi e chuny. Yani ishara inaanza kwa moyo. Kidwaro gimoro kuom Nyasaye Ukitaka kitu kwa Mungu chakore gi e chunyi. inaanza moyoni mwako. Ong'e chunye Anajua moyoni mwako, ni ka ng'amulo riek lawe nikikuza pinde la nguo lake tasechango, to wang' olidho. basi akanyemelea. Ng'ene gimomiyo nolidhi? Unajua kwa nini angenyemelea? Nitiere jochik mag lemo, Kunayo wenye sheria ya maombi, jodolo wakuani nene wanamtazama. wacho ni mama nidongie chwer, Sio mama anatoka damu. ang'o miyo odhi ir Yesu? Mbona anaenda kwa Yesu? Koro akia ni norwako, akia ni chiuno norwako buibui Sijui hiyo siku alivaa buibui mondo kik ing'e, ili asijulikane. umore. Akajifunika. Wacho ni ane moroma, Mimi nimenichoka. ane ma jirene nyiera, Mimi ndio majirani wananitusi. ane ma chuoro weya, Mimi ndio mzee ameniwacha. ane ma onge nyinge gweng'wa, Sina jina. ane ma kawuono Mimi ndio yeye. abiro dhi kenda, Nitaenda. abiro dhi Nitaenda. kaonge ng'ama omako lweta Hakuna yeye. kata ji ng'iya, abiro dhi Wakinitazama nitaenda. utwe suka lwang'ni huyo bang'e to kodeo wacho ni abiro dhi, abiro dhi. Sama nochopo gi kadieng'e Yesu to ang'o mulo rawe, komulo law kama to winjo ka Teko otwoyo remo gi kanyo no winjo kochango. Yesu bende winjo ka Teko owuok kuome, ang'o lokore ma ang'o penjo ni ng'amo mula. Petro wacho niya, Rabbi, don't speak like that. We have a lot of people here and people are touching you. Jomoko bende dhiri, don't speak like that. To Yesu wacho niya, okawach ng'amo dhira, okawach joma diya. There's somebody who has touched me. Who's there? Somebody who has touched me, because my life is not the same. There's a virtue who has come out of me, and I know when the virtue leave me, I know there's somebody who has touched me. And that woman, she came out and she cried, Rabbi, I am the one who has touched you. Rabbi, it is me. And Jesus, he said, yes, I knew. Even in this meeting, hallelujah, nitie joma dhiro Yesu, nitie joma dhire, to nitie ng'ato manyalo mule gi chandruok, inyalo mule godo. Bartimeo nomulo Yesu chieng' moro. Bartimeo obedo piny, Bartimeo bet kako jabet, okwecho to winjo koko ma ok kawaida, ok onyal neno, to penjo niya, mano koko mane? To ng'ato wacho ne mano Yesu ema kalo, to kowinjo ne mano Yesu, to ang'o wacho niya, kamano Yesu to okecha to go koko. Yesu majakwa Daudi, have pity on me. To joka wacho ne
Wego kuku. Wego kuku. Rabikalo. Amiyo kodeo. Ugaga kuku. Gimoromo ng'ato. Kate chokruogni. Nyalo chuni owuo. Gimoromo ng'ato. Kate chokruogni. Nyalo chuni oywagi. Kata jirani neno. Yes! Yes! Kecha! Hey! Kecha! To koko ne ochopiti Yesu. Na kelele yake ikafika masikioni mwa Yesu. To Yesu penyone to mano ng'a? Yesu akauliza huyo ni nani? Ni mano Batimeo. Huyo ni Batimeo. Jakwecho cha. Yule mwombaji. Oluongi. Yesu wacho ni wachne urubi. Mwambieni aje. To kowinjo ne Yesu dware. Aliposikia Yesu anamwita. The Bible says he tears the whole garment. No yecho lepe mane engo. Mobolo piny. Wacho ni ng'ama lunga ne okadhigo gi lep kwecho. Adhi ka an gi chuny moikore chuth. Ni konya. Kochopo. Upenye ni dwana tim ni ang'o. Wacho ni Ruoth. Adwara nen. E chokruogni. Be nitie ng'ama ibiro penjo wach. Be nitie ng'ama riemba piko gi certificate. Mariemba piko gi certificate. Okawacho ni riemba piko rach. Ti riembe gi certificate. Mane min uso puodho mondo puonjigo. Kende riembe gi certificate adier. Miriembo no be okumari mar ng'ato. Kawuono nitie ng'ama nyalo mulo Yesu. Nitie ng'ama nyalo mulo Yesu. Inyalo mule. Anena mule. No mulo dalawa. No mulo kodala. Yesu no mulo kodala. Chieng' moro achiel ambiyo ni obiro dalawa. Uwetegi poko war. Oneno kowetego war. Oyudo ka wachieme mesa achiel. To ang'o pimo na koa dala. Odalo Nyasaye molimo dalauni. Nikech an owadwa maduong'. Ema okuongo gwedha gi gari. Ochako meda gari moro. Gari mar adek ema ng'iewo gi pesana. Mano wadwa monyuolago. Koneno kowara. Oneno kawuotho gi Yesu. To wacho na mi gari. Gir minwa mowuoge e chachiel. Kapod en gi gari achiel omiya geche gi ariyo. Which issue do you have? And in this meeting, we have somebody who is going to settle it.